Odiechieng' machielo thuolo machielo mar bedo kod chenro makende mar penja laktar kamwa penjo laktar midhiero kata penjo moro amora mwanyalo bedo kode kamoro amora ma itire nyakwara Mugia Jwanga yena mondo mi arwaki ni machiegni mondo wachak wapuonjre kendo wachak wang'e kaka wanyalo bedo kod ngima makare nikech chenro ni wawacho ni ngima en mwandu mabiro tae chenro ni en Ruth Otieno yena mondo mi arwak wendo wa kendo daktari wa ok en wenda ahinya to kata kamano wabomie thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a en wuod kanye olony e weche mag tuoche mage kae to en modhi miwa topic kata twak mwawuoyo odiechieng' makawuono daktari machiegni e penj laktar. Erokamano Ruth, amor kendo mar chopo e studio ka mondo mi walalre e midieche kata tuoche ma chando jowa ka gi kacha. Amoso jowinjo ni oimore uru. Nyinga Ken Otieno. Ken Otieno en jakochia Homa Bay. To an jalony e thiedho tuoche motudore kod leche, choke, fuonde kod rem manyalo bedo e kit ngima dhano. Kopogore gi mano, wathiedho challenges kata gigo ma otudore kod ng'ol ma wanyalo wacho kaka seche ma nyathi onyuol to en gi rem mar dongo yo makare kata bedo ni pache ok nyal bedo ni tiyo maber, wan gi thieth ainago ma nyithindo ainago be wathiedho, koro pediatric physiotherapy. Koro ka wache yono machiek, an physiotherapist. Koro physiotherapist en jalony no ma thietho to ok othiedho achiel kachiel kod yath, othietho kod gigo manyalo yudore e alworawa mar bero ngima mar dhano. Kamano. Laktar molony e weche mag thieth to ke weche mag thieth mag yath kata bero kata yengo kod weche makamago to itiyo kod gigo mantiere e alworawa mondo mwabed kod ngima makare. Tiende ni ok tuoche duto te mochuno ni nyaka ji muonyne yath, nyaka ji dhine bero kod weche makamago. Dr. Ken, nyisa ni kawuono diher mondo mwago mbaka kotenore kod chandruok mane, midhiero mane kata tuo mane? Kawuono gino ma aneno ni wanyalo wuoyo kuome en achiel kuom gino makelo tabu ahinya e lombro. To achiel kuom gigo makelo rem nikech ng'enyne kaka physiotherapist in the practice kata yorwa mag tich mapile pile kiyudo ji 10 man kod mobiro neno physiotherapist kata mobiro referred mokel kuomwa, ji 10 ji 7 kuomgi nigi tabu mag onding'. To chutho ok onyalo wacho ni bedo gi tabu mar onding' kata rem mar onding' kata lombro en achiel. Koro kawuono wada wuoyo kuom achiel kuom gigo makelo tabu mar lombro mwaluongo ni disc herniation. Koro disc herniation ni en achiel kuom gigo makelo tabu. Koro mwadhi wuoyo kuome, wanyalo ng'eyo ni en ang'o to en kaka inyalo thiedhe mondo mi wabed gi konyruok e kit ngima wa pile ka pile. Disc herniation kata herniated disc hinyruok e chok lumbru mane twako odiechieng' makawuono. Odhi kelo ni rem mokalo e onding'i kata e lumbru. Kendo inyalo wuoro ni to chandruogni karo nyalo bedo ni wakanye kata ang'o makele. Daktari moro kapok wadhi matut wanyalo ng'eyo lumbru mantiere kod chandruok, kata wang'eyo lumbru maonge kod chandruok, kata wang'eyo ni to herniated disc ni obiro kotenore kod ang'o kata kang'o motimore. Aneno ka okelnwa picha kae. Achiel kuom gigo ma wadhi wuoyo kuomgi en achiel maneno kae ni. Mokwongo kowuoyo kuom lombro chakre e tok wich ka nyaka piny. Koro e kinde kanyo lombro wan kod choke ma osiro del kod choke gi ok en choke achiel moa malo nyaka piny, gin choke ma opogore gitindo tindo. To e kind choke gi wan kod gino ma ogeng'o gi mondo kik giregre mwaluongo ni disk. Koro disk ni konyo koponi bedo kata kilokori kata kiwuotho to chogo ok rudre e kind wanyawadgi. Koro mano koponi choke go rudore to nyalo kelo tabu mwaluongo ni degenerative cartilage degeneration. Koro gima watimore ni koponi lombro ni kare ok ibinjo rem. Kech achiel kuom gima ng'isi ni lombro ni is okay en rem. To koponi rem nitiere inyalo ng'eyo ni lombro nigi tabu. To kopogore gi mano, ng'eyo ni lombro ni kare kata ok en kare, nitiere diagnostic test mwatimo ma achiel kuom gi en MRI. Nikech kisedhi ir daktari moro othiedhi, iwacho ni onding'i rami kata ng'uti rami, to mi yath. To seche nogo no mimi yath
pod ok ing'eyo ni to en ang'o makelo remni, nikech rem moko nyalo biro king'eyo gimokelo, wach kata kaka kigori piny, to moko be nyalo biro ma ochakore achaka ka ok ing'eyo ni to ang'o mokele. Koro ainago ema watimonegi diagnostics mwaluongo ni MRI. Koro kotim MRI kata X-ray to dhi nyisowa ni to lombroni en e yo manade. Mokwongo, alignment mare be oriere koso odolore, nikech nitiere tudruok e kind lombroni oriere tir kod koponi odolore, nikech in ideal case lombro onego bed ni nitiere gi dolruok moro matin mamiyo pek mar del koa malo kabiro piny dhi e yono makare. To koponi lombroni oriere tir to pek mar del ka malo kabiro piny, koponi mano bedo to gik mwaluongo ni diski dhi yudo pek, nikech koro gi bedo subjected gi ne ratil mamalo. Koro ratil mamalo no kobedo to miyo disk no wuok oko to kelo tabu. Koro mago yono mwanyalo ng'eyo ni lombro ber kata orach. But ahinya ahinya gima nawuoyo kuome kawuono en herniation. Tiende ni wuok mar pad kata disk ni oko mar alignment. Koro kowuok oko mar alignment to dio nerve tichako bedo gi rem, kod seche moko be nyalo yudo ka wuoth bedo mok ni kare. Ibedo ka tiendi tho kalandidhi, to seche nogono ok inyal timo tijegi kaka owinjore. Kamano. Moro inyalo pimonwa kacha ni samoro ka owuok, nikech wacho ni gima ibiro fwenye godo en rem ka rem nitiere. Thothne ni wacho kacha ni ka ng'ato yudo masira kata hinyruok moko bende thoro ga wuoka ma ok wang'eyo kata ni en ang'o gini makele. Koro ranyisi maduong' ma ng'ato biro ng'eyo ni nitiere kod chandruok en kowinjo rem koso nitiere ranyisi mamoko bende. Kopogore gi rem, ibiro bedo gi yomyom mar fuond, ahinya lwedo kod tielo. Nikech miyo gel, nikech gima luongo ni disk ni en ochalo balloon man gi pi e iye. To balloon man gi pi e iye onyalo barore, to kopono barore to pi cha dhi wuok gi kuma barore gono. Koro e side manyalo bedo ni nigi ng'ikruok e disk ni, koponi mano timore to gel mantiere i disk sudo, to kosudo kod the outer body mar disk ni, to dhiyo gima waluongo ni nerve. Nerve no en very sensitive ne gimoro amora mamule kata korewre kuome. Koro seche ma disk obedo herniated, odhi wuok oko mar alignment. To kowuok oko to odiyo nerve, to nerve chako bedo kod rem. Obiro kelo ni rem, nikech mokwongo mondo mi iwinj rem, nerve nyaka bed active. To seche ma nerve odetect ni nitiere gimoro modiye, to send signal e obwongo, to obwongo ema interpret gimoro amora matimore e del. To wach biro ne leche, to leche chako ng'wony, kata chako winjo rem e leche. Koro ichako wacho ni in gi back pain. To back pain kata rem ma in godo ni ok ni leche man gi tabu owuok kuom disk mosudo modiyo nerve ni. Koro seche ma nerve obedo in contact gi the disk, to mokwongo del debuok, ichako bedo gini in gi rem. Kaso sama in gi rem to leche ng'wony, koro iyudo ka movement bedo matek, ok inyal riyo, ok inyal bedo, ok inyal wuotho. Mar ariyo, ibiro winjo ka gima tiendi chalo ka gima wang', tiendi biro bedo gi kalandhidhi, seche moko ibiro winjo ka gima stima ogo tiendi. Kaso mar adek, ibiro bedo kod yomyom mar tielo, nikech koro communication mar nerve to muscles obedo distorted, ok odhi e yo makare. Koro mani chako bedo gi yomyom. Koro e yore adek go eminyalo ng'eyo go ni disk odiyo nerve, ok en rem ma kawaida. Nikech seche moko inyalo bedo abeda gi rem kata ka gimoro ogol lweti kama, to obedo but seche moko enena rem kende to gimachielo onge. Koro kidwa ng'eyo ni rem ma in godo ni ok en rem mana mar leche, gik ma wacho adek go ko iyudo ka timore, to ng'iso ni disk nigi herniation. Tiende ni owuok oko kama onego bedie, kendo koro en emokelo rem. Ahinya tabu aina no, kopo ni ng'ato bedo godo, inyalo bedo ni imuonyo ne yath to biro chango, but
yot mondo mi ochako bedi koponi disk cha ok owuok ok oduoke kama onego bedie kamano. Chandruogni thoro mako ji ong'eny marom nade daktari? Kuom jogo mabiro kod rem mar onding', wanyalo wacho ni karibu 80% ni kode. Sana sana obiro kendo kotudore kod higa. Higni. Koro kuom jok ma hikgi oniang', koponi gin gi timnegi MRI, tibiro yudo ka ng'enygi gibedo gi herniated disc. Koro herniation no timore nikech cartilage dhi ka gima rumo. Seche ma cartilage dhi ka gima rumo, to yot mondo mi gel mantiere i disk cha wuog oko. Koro seche mowuok to odhi odhiro the wall mar disk ni to dhi diyo nerve. Koro ichako bedo gi rem ma dhi nyaka tielo. Koro ayoche ni en gima ong'eny. Ong'eny ne ka ogoji MRI to en achiel kuom gino mibiro ka is present. Sana ne jogo man gi rem madhi e tielo. Kamano. Moko kuom ranyisi ma ibiro winjo en tielo matho kalany dhidhi kata tielo ma iwinjo ka gima tiende ni wang' kod weche ma kama. Gibiro winjo ka nitiere kod nyawo kata yom e fuoni mopogore mag del. Nikech ang'o? Nikech odhi modiyo nerves mabende wanyalo wacho gi dholuo ni leche mabende nitiere kod tudruok gi obwogo kod fuoni mopogore mag del. Manyiso niya tiende ni kata fuoni ni ok bitiyo e yo makare. Owacho kacha ni thothne gini timore kaka higni medo sudo, ni en gima nyalo timore mana choror kata masirni bende nyalo kele kod weche makamago. Ponono ni winjo ranyisi gi en ang'o gini ma onego beni timo? Onego beni rwaya dala, onego beni dhi ka jameko, koso onego beni timo nang'o? Ne mago kod moko mathoth wadhi winje kidieny mar ariyo kowuok e dho laktar. To kata kamano, seche moko uyoyo bende nyalo oronwa ote machuok, namba mar SMS en 23600 ka nitiere kod penjo moro amora kotenore kod hinyruok e chok lumbru, or ote machuok, daktari biro duoki kikisud kata matin. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi. Kod Sharon Ong'ao. Kick by. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu, hinyruok e chok lumbru. Daktari opimonwa gigo manyalo miyo ibedo kod chandruogni, inyalo yudo masira, inyalo bedo kata ni gori piny, kato weche mag higni bende opimonwa kata ni nyalo miyo ibedo kod rema mag lumbru. Daktari wantiere kod picha moro ka ok ang'eyo ni picha ni olero kata opimonwa gi mitemo puonjwa ni yo makare koso. Yeah, actually, ka yo machuok, mae gima temo wuoyo kuome. Kaka ng'ato nyalo bedo kod rem mar onding' ka ok ong'eyo gima kele, emomiyo watimo gimiluongo ni MRI kata watimo test. Ahinya koponi in gi rem mosiko ma ok dhi,
to daktari bro mi yath, kose mi yath poni otamo yath to koro ong'iyo timo diagnostic test beyond level moparo ni pain nyalo bede. Koro kopono timo test ahinya koponi rem dhi e tielo yudo ni kamae kako chalo. King'iyo ma malo no ma brownish no. King'iyo level ma kae ni ka ma koro magi bones ma wuoyo kuomgi ma they are about 32 from up down. Koro from here wan gi lumbar vertebral bone kod mabe vertebral bone, but gibedo designated nying kaluwore gi kama gintiere. Koro ahinya kama onding piny kae waluongo ni lumbar spine. Koro koponi dhi otimni MRI to ng'isi ni L4, L5, L3, L4 mano wadenote the joint kata fuon mantiere kind chogoni kod chogoni. Koro gima timore ni koponi ng'ato nigi herniated disc kata disc no wuok oko, obiro yudo ko wuok nikech e yono ma kawaida ok onego bed ni ochopo kae, onego bed ni ochopo e tie chogo kae ni. Mana kaka kocha cha neno ok onego bed ni owuok oko, to koponi owuok oko to kama owuoke no e chogo wan kod lumbro ma waluongo ni spinal cord. Koro spinal cord ni obed attached kod spinal nerves, peripheral nerves. Nerves magie gik maluongo ni leche maluongo ni nerves gi. Koro leche maluongo ni nerves gi magie matero wach e tielo kendo duoko wach e obwongo. Koro gimoro amora moyudo magiyudo to gikawo to gitero to bedo interpreted to message duogo. Koro seche ma in gi herniated disc to mae gima timore. Tiende ni disk ni mae disk onogono mantiere kind chokegi owuok to diyo nerve. To seche modiyo nerve kama neno makwar ni nyiso ni en in contact gi foreign body. Koro mae bedo interpreted, message dhi e ubongo to duogo e muscles mantiere around this area and then ichako bedo gi rem. Koro the more ma compress the nerve omono ng'ato move. The more you move kata kitemo ni riori to dhi sudo, to kosudo to ma bedo compressed kata odiyore to mano medo rem. Koro mae gima watemo wuoyo makelo rem kuom onding. Koro be wabiro ng'eyo ni ang'o gini makele mamiyo ng'ato nyalo bedo gi tabu aina ni, to ere kaka wanyalo konyo mondo mi ng'ato kik bed gi tabu aina ni. Kamano koro mae e yono machiek e gino ma wuoyo maluongo ni herniated disc. Achiel kuom gigo ma wang'iyo mwayudo ni kelo rem kwa somo MRI. Kamano. Kapok idhi matut ahinya kata kapok imuonyo law daktari, en ang'o manyalo kelo chandruogni? Achiel kuom gigo makelo chandruogni mana kaka no asewacho, accident, masirni mag ndara nyalo kelo ma. Ariyo kuom gi sporting activity, high impact sporting activity nyalo kelo ma. Kopogore gi mano to timo tije ma ng'ato riewri kod ting'o gik mapek nyalo kelo, nikech samoro amora miriewri to kaka nasewacho choke gi gibedo giriewre arewa e wadgi to gimakore kabisa. Koro emane makelo movement of the spine. Inyalo dolori piny, inyalo turn on the sides, but nikech they are flexible, koponi iriewri kidhi mbele to space machien bedo ma oyawore to disk no sudo. Koro ting'o gigo mapek kod ting'o gi yono ma okare nyalo miyo ng'ato bedo gi tabu mar ondingni. Nyalo kelo herniation of the disc. Mabe seche moko e dhok mamoro waluonge ni slipped disc, joma moko kuonde moko winjo kiluonge ni bulge disc. Gida chalre but manifestation gi the same. Inyalo bedo gi bulge disc kod herniated disc. Koro herniated disc to timore nikech nitiere pi mabede i disc ni osudo, but bulging disc tene ni okuot, owuok oko mar alignment. Koro presentation to bedo machalre. Koro bedo gi herniated disc kod bulge disc gite ibro bedo gi rem madachal, but koro kotim MRI to nyalo kelo pogruok ni to en bulging disc koso en herniated disc. Kamano. Ne wantiere kod picha moro maber mokalo daktari mana kaka ilero nwacha kaka ng'ato ting'o gimoro kakiriewri nyalo miyo ibedo kod chandruok. Higni kaka ndalo sudo nyalo miyo ibedo kod chandruogni. Masirni kaka accidents nyalo miyo ibedo kod chandruogni. Kopogore kod mano en ang'o gini madini mage ma samoro ng'ato ka onge gode dende nyalo miyo gini timore koso ma to en onge kod weche mag madini? Gik machalo kaka calcium koponi odok piny to mano nyalo kelo
cartilage mondo mi obed mayom yom. Sana sana calcium, magnesium, vitamin D, gigo maketo chogo bedo motegno kod cartilage. Koro mago ema nyalo miyo ma timore, to kopogore gi mano, tije makelo friction on the spine be nyalo kelo mano. To mar adek be koponi in dehydrated, tiende ni disk cha ok en lubricated maber, ok en well lubricated, ko bedo motuo, to mano be miye chances mar tear. Koro ko tear to pi mantiere kacha wuok oko, tinyalo bedo gi herniated disc kamano. Ka aneno kindikonwa gender risk factors, jogo mantiere kod thuolo mamalo mar bedo kod hinyruok e chok lumbru. Gender ka joma mine koso joma chwo thoro bedo kode, kata wang'eyo ni weche mag weight, ratil mar del, daktari. E gender, ka wang'iyo statistics, wayudo ni jogo mamine thoro bedo kod problem ni moloyo joma chwo. To pod watemo ng'eyo ni ang'o miyo mano timore, to higher percentage mar jok mabedo gi tabu ni en joma mine. Yes, kamano. Ratil mar del? Kuom weight, weight affect posture. So seche ma in gi ratil mamalo, kibedo piny, to mana kaka nasewacho ni alignment mar del cha, koponi del nigi ratil mamalo, to pressure, nikech ing'e ni seche ma in gi del mang'eny, kaka weight biro on the disc bedo dhi mamalo. Koro disc no bedo ga lot of pressure, to when the pressure obedo malo, to gel no sudo, to dhi cause the herniation. Mano kaka ratil kelo herniation mar disc. Daktari nitiere kod penjo moro ka nyakora Mugia Jwang, namba mar SMS en 236000 en penj laktar kokalo Ramogi TV. Ka wasiso mu otegi kata penjogi wabong'ia ni diagnosis kaka daktari biro fwenyo ni ma en chandruogni mar lumbru, to ken machielo nikech tuoche mag lumbru ng'eny, rem mag onding bende ng'eny, kato kaka physiotherapy dhi donje mondo mi okonye jotuo. Namba mar SMS en 236000. Antiere kod penjo moro ka wacho kacha ni osebedo gi chandruogno chakre 1987. Wawacho kacha ni osetimne MRI motere operation lumbru ne pod en gi pod higni 70 kod 73 years. Oko wacho nani entiere kanye. Kaito te machielo bende wacho na ka daktari ni pile kochiwo gokinyi to winjo rem e toke gi e onding'e, nochakore bang' nyuol. Sani en gi higa achiel nyaka nonyuol. Omuonyo ga lobak to kwe matin, en gima timre ga mana gokinyi. Ike en 24, onge accident moseyudo, luar bende pok oluar, entiere dala Kisumu. Gimano kelo tabu, mana kaka sewacho, inyalo bedo gi tabu mar onding' to gimokele opogore. Koro kopogore gi disc herniation, onyalo bedo ni ne en gi gimwaluongo ni disc degeneration. Kata onyalo bedo gi wear and tear mar cartilage. Koro wear and tear mar cartilage, mabe ng'enyne daktari buluonge ni lumbar spondylosis, choke makoro chogo wuon mok disc bedo gi bethege ma opilore, nikech sama iga niang', to kaka del medo kaka del medo grow in age, to wear and tear be timore. Koro seche ma wear and tear timore, naturally del temo regenerate itself, temo losore kien, mana kaka kuponi ng'ato ng'adi ka, kuponi gimoro ng'adi over time, kata kuketo yath to chango. Chogo be ka nigi friction, to temo ni mondo repair itself. Koro in the process, gibedo gi lekege mopilore, ma chal ka gimoti. Koro mano be kotimore to dhi diyo nerve, tibiro bedo gi rem ma be nyalo dhi e tiendi, mana kaka disk mowuok. Koro mano kotimore, to mano nyalo regrow again over time. To mano koponi timoni surgery, to gol disk. Gimitimo kanyo, tiende ni gipayo kata gi smoothen surfaces mag bone gi, mondo mi choke machuore ka bedo maonge, but it can reoccur. But mar ariyo, mar mawuoye ni,
any disc. Kuponi disc no nigi issue to kupono gole, the problem is completely taken care of. Koro okanyal ng'eyo the kind of surgery that was done, ma nyalo miyo ma bedo ni potimre. But kata kamano, kuponi otimne surgery, to still is advised mondo oendelea kod physio. Nikech the cause of the problem nyalo bedo ni no bedo addressed, but problem ma en godo sani en muscles. Nikech muscle wuon be nyalo bedo gi rem. Kuponi ok otim exercise, ginyalo bedo gi imbalance, makoro seche ma gitemo balance the weight mar del, to gibedo gi fatigue, kata gi jony. Koro jony no nyalo kelo ne rem. Koro is good mondo mi one physician, either orthopedic kata physio, mondo mi ong'i koponi en weakness mar muscle. Nikech tabu mabedo ga, inyalo tim ni surgery, to ki luwe malong'o kod proper exercise. To mano bro miyo ibedo gi tabu nikech muscles go ka weak, samora mora mibedo ok ginyal hold your spine well. Koro through that one, you can still have a problem. But a proper follow-up after surgery with the physio, problem should be tackled. Hapa ni gima wanyalo timo eni ka mwachiko chendo to kangi chiwo namba, to wanyalo kawo namba kori nyalo medo ng'ado ne rieko. Namba mar SMS en 2 daktari ni wachere kod nyadendi moro manyocha nokonyore higa achiel sani pod entiere kod chandruok. Higa achiel tok konyruok konego be ni en gi rem marundi. Nikech seche moko wan gi rem mabiro nikech bedo ni no pek, seche ma ng'ato pek, nitiere hormones mwalongo ni relaxing. Hormones gi seche ma gibiro ka ng'ato pek to giketo muscles bedo flexible and relaxed. Koro seche ma muscles are relaxed, to weight be also overstretched, to there is normally chances ni ng'ato bedo ga gi back pain. Koro back pain during pregnancy, it is normal. But post-delivery, a year later, is not related to the delivery. Koro man is just unrelated problem. Ma we can just find the cause and then we address it as such. But kopono winje in the morning ko chieo, to gimanyalo ng'ise ni she need to check on the surface posture. Kopono nyalo bedo no tiyo kod mattress ma is a very soft, mano can contribute to sagging of the spine, and mano nyalo contribute to the pain. Seche ma alignment is not proper and then you lie ininde mattress ma yom kabisa, mano nyalo kelo ne tabu. Koro mokwongo ka endala ng'iane to mattress ne chalo nade. Koponi oyom ahinya, onyalo keto mabeto tegno mondo mi fuonyruok no kik ibed, nikech choke ka kaka ogimakore, koponi kamoro fuonyore to gidhiye. To seche ma gidhiye no, to nyalo kelo pressure on the nerve, to mako chiew to bedo gi rem onding. The same with the pillow. Kamano. Kare mattress ni kata pillow ni nyalo kelo ni chandruok, kata nyalo miyo chandruok mane intiere godo rumo. Ka intiere kod chandruok kata ipenjo ni to nego beni pillow ni chal nade, daktari wacho ni kik obed mayom ahinya. Ko yom seche mifuonyori cha kata seche mofuonyore cha, to ntiere kaka lumbru ok bed e yo makare, ang no kel ni chandruok. Ta nyaka itime kuom kata kicho gi mattress kuom ndalo mang'eny mokalo, ang no kel ni chandruok. Kamano. Gino wakaw yueyo bang' thuolo machuok to waduogo kod gimo nego beni timo. Ka idhi ir laktar odhi timo nang'o mondo mi fwenyi ni ma en chandruok. To kok watiyo gi yor yath kata yor bero kaka physiotherapist, gibro konyi nang'o? Mago gimoko mathoth e kidieny mar adek, kik isud kata matino. Guess what? Citizen Duka now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo
kaunti ya Ingwe na kor serikali. Hapa ndio home. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Amani ni Mungu tu. Ni Mungu amefanya, ni Mungu. Ni Mungu. Ni Mungu ametenda, ni Mungu. Sina cha kujivuna. Ni Mungu amefanya, ni Mungu. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza *860 *415#. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Kara in kanye, okaneni kumora mora. Ageno ni paro, ni onego wanyiew tigo kawuono. Inise chopo. En ang'o ma itemo wacho? Nang'o ni gwaro ka sani. To sani sabicho sero. Atiwa mos ahinya. Kore kawuok e ot sani anabiro. Nitie wach moro amora mar hera madhi nyime kindi gi niti. To kata kamano an karangi maber. Ok apar ka nitie nyako manyalo heri. Nitie ngero moro mawachoga ni jomofuwo wuoyoga mang'eny ka giparo ni gin gi riek. Niti na en osiepna. Chai ne mit ahinya. Atemo wacho, ok amadhoga machal kama. In jatedo maber. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. And we do not want to miss the opportunity to have the fans or to play before our own fans. I therefore, from a security perspective, would like to beg all Kenyans to really avoid going to the stadium unless you have a ticket. Tok yudo siem kuom CAF, sirikal okwayo jo Kenya ni kik gimuomre manyalo miyo Kenya ikumo e tuke mabiro. Our security team in a multi-agency approach, working together with KWS, must deal a final blow in this illegal fishing. Sirikal ogolo siem ne jo ohala ma uso rech ma ok opuodhi e kind Nakuru kod Kisumu. En gima lich, Homa Bay lich mapok nwaneno. Homa Bay ler mwawe mana nie wane e piny moro ma oko Homa Bay mapile. Boma ma Homa Bay sani koro dich ka welo donjo ni romo mar tend loch gwenge mochakore ayanga. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Ken wang'iyo hinyruok e chok lumbru ma bende opimonwa gigo manyalo kelo kata ranyisi ma kiwinjo to bonyisi ni intiere kod chandruok. Daktari ne wawinjore kacha ni ka waduogo to abo chaka ne kod ranyisi kod gino ma ibro timo ka ng'ato obiro iri koseneno ranyisi dhi timo ang'o mondo mifweny ni maa e chandruok ma e chandruok. Kik wir nyako Ramogi Ajwang' ni ka bende ma wayawe line penjo duto te ma nyalo bedo godo bed thuolo go simu mondo mi ipenj laktar. Erokamano Ruth. Ma topic ma aero ahinya nikech ng'eny 90% jok manenoga gin gi tabuni. So aero ga advice mo tuoche motudore kod lombro. Ka wang'iyo mokwongo gima watimo kopo ni ng'ato biro irwa en ni seche ma jatuo biro iri already en gi symptoms ma en godo mong'eyo kata kopok itimo test to biro ng'isi ni gini ochakore kama, ochakore chieng' ma kama, to timore kama kama. En rem, en kalandhidhi, en yomyo matielo kata mafuond, ok onyal bedo, ok onyal riore. Koro mano kosemiya those symptoms, asekete pacha ni to onyalo bedo gimane. Koro gimwatimo, wan gi yore ariyo mag diagnosing. Wanyalo timo gimwaluongo ni spot diagnosis kata wadine gimwatimo provisional diagnosis ni en back pain. To koro beyond back pain, koro gima warule out kata warule ni to en gimane manyalo bedo ni otimore,
watimo gimolo ni differential diagnosis. Koro e differential diagnosis ni mokwongo abro timo ni physical examination. Koro e physical examination ni Okay, erokamano. Morris, hello, Penj Laktar. Dinade Ruth. Machiegni Penj Laktar. Nitiere tuo moro kata chandruok moro miluongo gi dholuo ni kuom. Koro adwa penjo laktar ni to kuom ni eri, what is the biomedical term for it? Tang'o ma kose tinya onyalo bedo handled nade? Nikech shida mantiere in Luo traditional beliefs, kuom no bedo associated with so much taboo. Koro adwa noler nwago ane in scientific terms gi dholuo maler mwanyalo winjo. Mondo joma paro ni en kuom moro kata en chandruok moro moa e anyuola manotimo timbe maricho mondo joluo understand. Kuom no luwore gi lumbru, I think. Koro laktar ang' ne lerwa. Erokamano, nyawacho ni ochich ni otudore kod weche mag lumbru. Ok ang'eyo kotudore kod weche mag lumbru, mano penjo na an bende namba achiel. Otudore kod lumbru koso oyo. Kaeto kinyalo duoke yo machuok mondo chieng' moro walos chenro mar kuom mondo watiek mane wachako odiechieng' ma kawuono ni. Ka tieko kode mondo mi wadonje e topic nikech ento en off topic matin, but en related kod lumbru. Kaka wache, no? Yeah, koro kuom kaka wanyalo wache is related to lumbru. To kuom okotudore gi superstitially kata kiluo inyalo wacho ni en gimoro ma related kata timoro marach, but medically onyalo timore e nyuol kata e dongruok kata e ngima. Wan gi gik ma waluongo ni birth anomalies gi ginyalo bedo kata nyathi onyuol to nyuol gi bade machiel kon chiek kata onge kata tielo moro matin mopogore gi nyawadgi. Gin genetic changes moko manyalo bedo ni timore manyalo kelo mano, but ok en gimoro manyalo wuok ni otimore nikech ng'ato notimo wach moro. Mar ariyo, kuom be nyalo biro nikech poor posture. Posture nyalo kelo kuom. Koro nitiere secondary kod primary. Koro primary kata ni nitiere ma waluongo ni congenital. Congenital birth defects kata anomalies. Koro mano nyalo bedo ni ng'ato nyalo nyuol ga nyuola, but it doesn't have connection gi anyuola kata wach moro amora. Mano lo ni congenital kyphosis. Kyphosis mane nying mwaluonge godo. Koro kaka wacho ni en kuom no, scientifically en gi nying, but otimore nikech spine nyalo bedo ni ok en alignment mowinjore. To onyalo biro yo mopogore, onyalo biro kobam nyabathe, kata onyalo biro kobiro ka ng'ato kulore mbele ka, kata ng'ato dhi nyabathe koni. Koro thieth nitiere mar mano, nitiere yena ka usimbo morin daktari mondo mi waduog kocha to kata kamano ubedo kod chenro makende mar kuome. Okay. Morin, hello, Penj Laktar. Penjo laktar ni ande. Asebedo gi shida mar back pain. Iwinjo ka tuo mag lito rami sana kitimo gimoro kata nyathi tuo ng'eyi. Iwinjo ka kanyo rami zaidi to pek iwe mana ni die tuoche. Koro akia ni shida nyalo bedo mane. Alafu koro nyalo spread nyake bang'o lwedo gi nyake chest pain te. Koro ema gombo laktar mondo nyisa ni timo nang'o. Erokamano ahinya daktari. Penjo bedo mang'eny but ne pok atieko mar kuom cha. Inawacho ni kuom no onyalo bedo pato kotudore kod anyuola kod tim moro ma ok ni kare. To wan kod thieth mare, inyalo timne bero, inyalo timne ng'ato exercises mar align the spine. Koro spine koko bedo align kata lumbro koko align maber ka ng'ato pod tin to mano nyalo dongo godo mobed kamano. Koro moko be nyalo biro nikech accident kata tuo ka ng'ato nigi TB mar spine, seche moko nyalo kelo tabu, dolruok mar onding' nyalo bedo kaso bedo gi kuom. Koro mano be wanyalo loso chenro mar wacho mano. Kopogore gi mano, ne nitiere penjo moko ariyo mane openji kuom rem. Nowacho ni en gi rem ma
e toke makata koting'o nyathi to winjo ka gino rame mokalo. Koro ka en gi rem e toke mana kaka anse wacho, gima nyalo kele en achiel kuom gi disk no nyalo bedo nosudo, to nyalo bedo ni dio nerve. Sana kaka wache no dhi e tielo no, nyalo bedo ni en gi disk herniation kata disk bulge makelo nerve bedo irritated kendo kelo rem. Seche moko nyalo bedo gi rem mar onding', to kaka na wacho kane pok ing'ada, diagnostic test watimo physical examination. Seche moko nyalo bedo gi rem mantiere bamni, muscles kata leche mag bamni kae, to nerve no odiyore gi oko mar spine. So kodiyore ei spine, to pod ibiro winje kobiro e tiendi. To kodiyore oko, mwaluongo ni sciatic nerve pain, mano be nyalo kelo ni rem. Koro gimwatimo ni differential diagnosis ni ema konyowa ng'eyo ni to tabu miwinjo ni owuok e onding'i koso owuok e wi bamni kanyo, nikech wi bamni kanyo be kopo ni nitiere tightness kata lechego oridore, mano be nyalo kelo ne ng'ato rem madhi nyaka e tiende. Koro diagnostic tools kata test mwatimo wawacho ni MRI is one of the tools mwatiyo godo. Wanyalo tiyo gi CT scan, mago be nyalo ng'isowa. To ber timo gigi en ni ng'isowa ni to en ang'o exactly makelo ni problem. Nikech moko nyalo bedo gi kata kansa mar chogo mar onding', to mano be nyalo kelo ni rem mang'eny e onding'i. To kopogore gi mano be seche moko iyudo kaka joma mine nyalo bedo gi fibroid. Kopo ni in gi fibroid, mano be nyalo bedo ni kelo ni onding' maremo intestinal organs. Kopo ni pinyi kae in gi tabu organs makae gi, mano be nyalo kelo ni problem onding'i. Ko seche moko kopo ni otim test achiel to ineno ka rem ok dhi nyime, mano ok en giko. Po nitiere gik moko mwanyalo time, mano emomiyo watimo gimolo ni differential diagnosis. Kamano. Mulna daktari kama physiotherapy donje, nikech kapo nono ni en disk ma owuok gi oko, osekelo chandruoge mopogore opogore. Thothne awinjo ka jomoko wacho ni osetimne gi bero kod weche makamage, kod weche makamago. In kaka laktar mulonyo weche mag physiotherapy, ben ma en gima inyalo mondo maber kik obed kod chandruok ma kiny ka kiny. To kapok idwoka inyalo yiena kaw simba Irene? Erokamano. Irene, hello, penj laktar. Apenjo niya, an gi nyathi ma mayom yom alafu to ok onyal ritore, to kanotin en gi meningitis. Irene? Apenjo ni be inyal thiedhe nikech osetimne nyaka operation to koling matin to chako dok mana kaka ne en. Intiere kanye Irene? An Athiris. Nyathini rom nade sani? 16 years. En 16, to en gi lumbru mayom yom, ok onyal wuotho, ok onyal timo gimoro amora. Owuotho koyom yom. To ok onyal wuotho, bas ochako wuotho late. Erokamano nyathi machiegni gi Nairobi daktari. Mana paro ni kachiwo namba to wanyalo advise at large. Nikech kanotimne surgery, kane en gi meningitis, probably nonyalo bedo no cause the brain problem, more affect the nervous system mar dende, makoro bedo gi weakness mar muscles but not pain. Koro anyalo ng'eni so is it pain kose en weakness. Koro weakness to nyalo bedo gi brain injury kata brain damage. Koro komiya details tanyalo ng'eyo exactly what to do, but in that case onyalo bedo ni neurological disorder manyalo timo ne physio kod rehabilitation. Kamano. Wadonje kuma physiotherapist donje weche mag hinyruok ma e chok lumbru. Kamano. Hinyruok mag chok lumbru mwaluongo ni herniated disc ni achiel kuom gino makelo rem mag onding'. Wan gi yore mang'eny minyalo chak thiedhe godo. Mokwongo, kopo notimore with the symptoms ma en godo ka, kopo in kama ok inyal chopo neno daktari, kuong itimne yweyo. Kopo ni in e tich to mano timore, to ok inyal chopo neno daktari on time, inyalo bedo gi bed rest. Ywe, kaw ndalo achiel ywe, nind gi ng'eyi, dol tiendi, ikaw pili ket ng'eyi, mano biro konyi mondo mi rem cha odok piny. Mar ariyo, inyalo temo tiyo kod ice, acute pain, seche ma rem moro amora chakore. Ok wathor ng'iso ji mondo ti gi gimno maliet kata chako ruwayo. Kotimore sechego, ti gi ice. Muscles ga gin inflamed,
kitimo tiyo gi ice to dhi duoko rem kata reruok no piny. Kopogore gi mano, inyalo dhi e pharmacy, bro miyi yath, inyalo neno daktari, bro prescribe ni yedhe mowinjore mag rem. Kopo ni en muscles spasms, dhi duoko rem no piny. But kopo ni ozidi beyond yath ming'iewe e counter kata ma daktari omiyi, koro inyalo neno specialist, mana kama koro orthopedic doctor bire. Koro orthopedic doctor will assess then timo diagnostic tests gi. Ko oyudo ni en herniated disc as it could be, obiro mi yedhe moluongo ni anti-inflammatory kata muscle relaxants mar miyo rem dok piny kata mag miyo tightness mag muscle dok piny. To mano okoromo. The best practice en ni kopo no mi yath to ber mondo mi tim physiotherapy. In most cases, the success mar herniated disc kata disc bulge bedo maber kopo ni physiotherapy otim. Koro gima physiotherapist dhi timo, odhi address spasms mantiere muscles, kech muscles kopo ni nigi rem to gi jony. Koro physiotherapist bro timone ruecho kata bro adjust muscles gi mondo gidoge kare kama ne gintiere. Kopo ni nitiere weakness mosebedo because nikech rem ni osebedo mang'eny, ibiro timni exercises mamiyo gibedo mojiwore, kendo koro balance mar weight of your spine bedo maber. To nikech disc wuok oko, onego bed ni timo ne gimiluongo ni decompression. Inyalo thiedhi to kotimni decompression mar disc. Mano bro miyo ibedo gi rem ma ochakore kawuono to 5 kata 3 years down the line pod in gi rem, nikech gino makelo rem cha ok obed addressed. Chutho, kitiyo gi yath konyo rem. To rem ok tabu ma in godo. En symptom ni nitiere gimoro underline. To gimarach no en disc mowuok ni. Emomiyo mwanya yath for rem ka ok ing'eyo gima kele is not the best. Kamano. Koro physiotherapy give you exercises, bro manipulate joint, duoko chogo gine disc cha wang'e, biro timo ni gimiluongo ni decompression, mwatiyo gi machine miluongo ni traction, kod ntiere aina giko mang'eny mwatiyo godo. Kasto wabro advise you on the posture kod preventive measures. Nikech some of gigie ikelo gi kaluwore gi posture kod gigo mwatimo odiochieng'. Kamano. Akwaya gi muolo mathoth Dr. Ken ni kiyie na to mondo mi ichiwie namba ni kapo ni ng'ano mantiere madeher mondo mi otudre kodi onyalo yudie namba kati nyiswa kama inyalo yudie kae kama kwayo nyakora muge jwang' mondo mi chiki iti mondo mi kapo nono ni dwaro namba daktari ti yude kendo mondo mi ndike nikech nitiere gik mang'eny mano dwani mondo mi waler kendo wawachi to thuolo emomayo wawang'wa. Daktari, inyalo yudi kanye kod namba mar simu? Weche to ng'eny motudore kod onding' sai matin. Koro miyo kopo ni ng'ano nyalo dwaro mondo mi wamed puonjre kod ng'eyo mathoth kuom tuo mar onding' ni, namba na en 0723924109. Kanuoyo 0723924109. Koro ne ng'ama nyalo bedo gi penjo kod dwaro mar thieth kod yono monyalo konyore godo, inyalo tudre koda namba machiwono. Kuom sani to antiere Nairobi, antiere center miluongo ni Upper Hill Medical Center. Kopo ni ng'ato nigi penjo kata dwaro mondo konye, onyalo biro yuda. To kata jogo mok nyal chopo ira Nairobi, an kod jowetega man e counties mopogore opogore, Kisumu, Homa Bay, Migori, Siaya, anyalo tudogi godo mondo giyud konyruok e kuondego ma gintiere. To kata kopo ni tudori koda yor sime, anyalo ng'isi gino minyalo timo ka in dala. Tinde wanyalo konyore kata kuoni okwan machiegni. Erokamano nya Dr. Ken, aduoko erokamano makende ne jogo picha mawa, ne jogo mochung' ne duol, ne director na erokamano nya Bob Wafula kachiel kod producer na Pape Chokoth, kaka wuono ne gikonyore kod Lorin, aduoko no erokamano makende. Nyaka kendo odiechieng' machielo an iluonga ni Ruth Otieno ka wawacho ni ngima en mwandu, oriti uru masane.